Nyakor mgajwanga hanka mano mar michal mano mar pin Kenya twak chako sani ano kanyo ka dakika bende serego 27 tok saa achiel mar okinyi manyiso kin thuolo mar saa achiel gi nus nyakor mgajwanga biro bedo kwa toko tende kod chal mar pin Kenya okinyi ma jaber kawuono en chin tarik 29 dwe mar 7 higa mar 2025 mathoth timore nyakor mgajwanga Joyce Duoro skeloni nonro mar gazet isebedo gi ng'eyo kaka piny Kenya ochiew bende thor weche momi pek bedo wana winja nani welo mantiere godo okinyi makawuono to wachango kaluore gi thor weche magazet omiyo pek okinyi makawuono adhi bedo koda welo adek nyakor mgajwang duto te e studio mar Wai County ma Nairobi kata kamano antiere koda welo ariyo mabendo chopo antiere gi Tom Nduku nyakor mgajwang mabendo okeno wendo e wangi kapo nono ni jahera mar Ramogi TV Nduku rokin machiegni ichako juma makare achako makare ichio maber be achio maber erokamano nyakino machiegni kopogore gi Nduku nyakor mgajwang be antiere gi Oscar Omondi jalony weche mag siasa Oscar in bende rokin machiegni erokamano Sharon ago erokamano ni jo winjowa kata jok mang'iyo wang jowi kuonde ma gintiere and amor okinyi makawuono erokamano ahinya gino mara mana kaka wacho ni duto te uchako juba e yo makare nyakor mgajwang mathoth timore to gazeti okinyi makawuono ma bende Joyce nokil neno ka The Standard gi Daily Nation thoro weche magi nopogore The Standard nokete kanyo kendo gichiwo tipo mano mar jatend piny mano William Ruto kanyakla koda jotend migepe Musalia Mudavadi mabende en jatend migao mochung' ne tudruok mar piny Kenya gi pinje mamoko maoko to ginero mabende iketo kanyo ni betraying Kenyans in dhogo oganda mapachoka en kaluore kod oganda mapachoka mabende osebed kimako e piny mano mar Tanzania kopogore gi Boniface Mwangi nyakor mgajwang juma mokalo nwadno kanyo komak jaked ratich oganda Mwabili Mwagodi Daily Nation to nokete ni tax row exposes Kenyatta Family Express deal akeni Nduku intiere gi mane gazeta no kintiere gi Daily Nation thor wach momi peka nyo dwach nango ingeni gik mawuoyo kaegi are calling to one thing miluongo ni corruption and corruption en tuo makoro ketho Kenya to ketho Kenya nikech courts mawa ema disappoint wa koro gik minyalo wachi gigi en mana ni wamed mana keto kogno motegno mondo wabed jogo ma ka ng'ato koso to wadil gi makosa nikech corruption biro ketho Kenya ka ji ok onone maber kendo biro chopo kama jo Kenya gima jo Kenya pano nego tim jo Kenya nego tamre wach ma holo gowi nugo koro ok nyal hol kapok wa recover pesa gi nikech wa holo go pile to pesa gi mitimo nade pesa gi malal nikech no wan jigo kodwa budget samo dhi hol go to so jiso ngi ma gidwa yude kora waberi bunge motegno to parliament ma kwer no kama waso chope ni koro okwane kwa tiyo pesa mwa holo gi maber the best thing en wachungo holo pesa for the time being waduog waranto pesa molal gi lal nango to gin kune nikech gimarach mogik ni gionge kate banks ma wa Kenya kae ni gin pesa ma gikonyo mana pinje maoko koro en ranyisi mane mondo wahol pesa to jaskuma machule to kata na hospitali makodhi to konyan wango yath ngato nokawo pesa bodhi yaw ga account woko ma the country koro gima duong' en parliament wan ingen makosa mwatimo kabisa en waonge a good parliament wamiyo too much power to power wamiyo gi gine ma gibedo go enriched ke gine ma gin corrupt gine ma gin everything waonge leaders we moshe pa in fact jo Kenya adwana kwa jo Kenya matindo sani ne kapo kwa chopo kwa president karo nego jobunge gi mwamonj mondo watam gi tadonji bunge no for 1 week bwanyi sigini ko wani kwa duogo to une mwanyo kunu chako donja then I think some sense is going to take place because without this to kama Kenya they wachima a lot of problems to gidwa bedo jok moko masama tin to gidwa ngi blame jo moko kinya yiri jatelo tikiakta na function ma kama ibeti nikesa ni en bunge en gan independent house magine mono gi check the executive gine mono gi check the welfare mara ya bera ya yudo gik ma Kenya wacho ne gi yudo
kakoro gine mo gi nyati mamano kara gini mone kwa geng ni gima koro kata bunge ni moko ne ginyon for 2 weeks I to gine the problem kaka jo Kenya bindere gadi gi then from there nikech kara go ino bro deal kod gi ballot pod moko bro mende ne bro donjo nikech political parties gi mwahero omiyo kutama richo go pod bro na duogo so the best way ene jo gi kak nyal improve then jo pinya karanga the measures kaka ni neno ne gitimo measure budget of flop chande they need to rethink about that nikech ka gibedo ra jok madwa wuoya to kane kwa dhi bedo go sense nikech jo wagi otamre improve ke gig bila kiwacho it's not about this man there was parliament iwinjo ne nitie parliament mano nego check gigi iwinjo koro ka parliament is not working what do we do with it to wan bendi wan gi chike moko moketo kanyo ma recalling them is another problem ke speaker book wiye koro gima duongo tam gi donji bunge then no then gi oko kucha no tam gi donji kati bunge 1 week gine which could no now they will come to realize oh mako yu kucha okonyali introduce himself as a member of parliament in a country moro mo the window then people are going to giboro no sense seche moko mitigation measures konyo ga gimoro emo mi an gima nyalo wacho the manner ma things are going okwabe yuago corruption every day okwabe chako blame family moro every day these things negative ka jo bunge neti why is it that this parliament has never seen it no parliament ninge kal gi mo sharon ten gima giwegi benefit mana ka parliament ni pamo chiemi neno ka gipamo be very careful iginti gima gichamo ero kama na inya mano daily nation ya koronga juanga gino mane gino mara ni kani yude wani somsigana makamani mabini jesu dwar bindo silindini kanyo hilundo bar gazette kapo kwa thorweche mamoko mabende omipek standard aneno ka benintire godo Oscar thorwach magipchiwo ne pek wacho ni betraying Kenyans dibed ne ndhogo oganda mapachoka ahinya mago mabende waseneno ka imako e piny mar Tanzania piny wacho osebedo koling kaluore kod okenge makama mwabili kano we thuolo bang' thuolo mar ndala ng'wen pok wawinjo grona ka sirikal loso erokamano kabisa Sharon aneno ka standard de coach ma betraying Kenyans ane pacha okwanyal generalize Kenyans okomak Tanzania o mak ngamiluongo ni Mwabili Mwagodi en ngata chiel to makosa ne momiyo no mak oro no bedo abducted enango tangoma no timore tangoma serikal timo serikal ma Kenya ntiere kod embassy mar gi Tanzania to ntiere ministry ma foreign affairs ma seche moko timo gik ma gitimo to deal with that case koro okinyal wacho ikawo gazette headline maduong tindiko kaka koro betray Kenyans ngene mano chal kaka koro jo Kenya te nigi problem aparo ni some of this headlines ni begi bedo misplaced ntiere ngata chiel ma maki oro bedo abducted e Tanzania Boniface Mongi bende no mak bedo released e Tanzania these are two Kenyans kai wan kod ji million 50 plus koro wacho ni betraying Kenyans chal kaguma watenya kan kodi tangoma botimore ka juma machielo hilo chako mak ja Kenya mo rach but waonge evidence ni serikal ok address serikal be wuoyo ngeti milungo ni diplomacy okene gima idilgo alanga most of the time any Kenya gi Tanzania gi pinje maoko ntie ka winjruok gin go kaka gitiyo to mondo ine ka japiny moro ngene sheria ma Kenya ka oporo kod sheria ma Tanzania kendo sasa makanya kabo poro sasa ma Tanzania kendo paro makanya kabo pogoro paro ma Tanzania koro ngata madonjo e Tanzania kidhi kucha to ng'en macha piny manigi sirikande kako tiyo kod kabe pache ntiere sirikal mopogore wan kod democracies kaka democracy mo enjoy Kenya ka kika wuole ma democracy ma jo Uganda be nyalo bet ni enjoy to kage dak no giti kage gitloso sirikande gino mondo otingi kaka gintiere no koro kidhi kuja kinja Kenya tidhi timo gik maparo mi ingo e Kenya kae dhi timo ge Tanzania okene Kenya lo yudo shida koro sitikalo inyalo timni gik moko mopogore gi serikal makacha to serikal cha en right mar Uganda ne serikal no nigi right mar nikichopo kacha kaka Sharon to nyalo wacho no kwa yie monde donji gisungo wacho no ibiro declare persona non grata ko yie doja yie kae
nikech paro ma sirkal go masche moko sirkal makanyo does not have to disclose nango momiyo gitamre seche moko intelligence mag osenyisogi ni Sharon ni oros kanyo ken ng'ama ber kamo ai kata kama intiere ni koro they have a right mar goli e pinjgi mondo giduoki e piny to mondo ng'ato bi ondik gazette ni betraying Kenyans ing'e ni gino anto Kenyans en general moka masche moko kelo gik moko tulo moro maonge haja en ji ariyo no omaki gi mistake mane to ang'o action mane ma sirkal te okawo nigi to process mar judicial process timre nadi to kapo ng'ato mako nyawadgi e piny moro kata jo Kenya kan piny ma deported every day ndijo mimako maonge karatase mag bete penyni ko make tinyalo duoke ing'eni sirkal nakora negi sirkal nego gaji kech nanyiso ga timro wacho kani sirkal kende ene men onyalo negi legally nikech nyalo maki nikech labda nego ng'ato koteri mbele doho to doho nyalo muan mondo gibed hanged mano sheria ma Kenya pod tiere to ginyalo hangi to ka gihangi that means ni gitime legally an activist moko kaka Omondi an against miluongo ni life sentence death sentence the life sentence the death sentence okay support death sentence kichimo kinyalo wacho chimoko mitimo nonro chande mistake boro nyalo timre koro badaye kose negi kore ki discover ni nyaka bed nene investigation no kodhi maber ingen mondo reverse mundi duok ngamo no sasa chando ken gi mayot but anta pacho ni sirkal nyalo bet sirkal nigi problems mang'eny dil gi ji mang'eny 50 million ngata chiel ji ariyo moko ko kinene kamano nego bed due process bedo followed to kik wakaw gazette to waketo ni betraying Kenyans ingen mai is alarming ko ngamantiere sia kucha ngamantiere ngene ndike kamano nikech sirkal okosebedo kana mna kaluso kutende kod mano kang mana Boniface Maki ngijo gima muda bani no wacho ko mak Nduku Tanzania President Nkurunziza wacho nango kada ko mak Sharon duok koni President ko jako nuwe gik moko gigo te ang dongo wi nyalo barre Kenya sirkal da watch everything kidhi ministry of foreign affairs kidhi investigate gini Tibo ilo kasi meko barua foreign affairs diplomatic people the PS master foreign affairs probably wrote to Tanzania counterpart or ambassador ma Tanzania no ndiko ni serikali ma Tanzania nango momiyo no abdak ngatwa the process is going on to oken lo so ngaro nyaka mak microphone nyaka wakin koro ngamo mak chande mondo koro no timre marach how do you condemn to wan gi miluongo diplomacy opogore kod politics diplomacy en ing'iyo kaka ratiro mar gik moko dhi mbele pole pole to ji winjore nikech nitie gik mang'eny sani ka president ma Kenya do ochako address gini tibiro po kala ka sirkal ma Tanzania wacho ni koro waloro border or ok winjre e biashara moko mopogre gik moko mo import nikech kaka Tanzania gi Uganda mago gin biggest importers mag goods magwa kaka jo Kenya kamoro kaka Uganda gitiyo kod port marwa ma Mombasa kitchen landlocked country en ni gionge nam mawuok pinje ma ka gitimo shipment nyaka giti kod border marwa koro ng'ama maka chiel Uganda ma odhi timo miluongo na activism kata Uganda kata Tanzania koro kelo koko ma koro nyaka ben president nyaka wuo president ko wuoyo ang no chuno koro mafuta ma uso Uganda koro kwanyalo uso nikech jo Uganda polisi ma Uganda nyoma ko ngato migingo kwani dong kara migingo sebedo kimako fishermen kidhi kata gire ne beaches magwago ntie problem mag diplomacy kanyo lakini gibedo discussed and decided diplomatically a level cha ero kama na inya lakini Nduku nene gi wang machal na nanu kikino wi kino mabende Oscar na loso Nduku kino ga wi seche malos ingen Oscar igeni mako ngati piny moro okrash barka ko maki monego jono niki ko bi maki to wachi no itimo makosa Kenya to nego maki titeri ka police ibedo booked iteri court to in may end up mana ikoriyo no kwenye ni iningama koro tange mane Kenya ko kwenye tinyalo thon there the government is acting wrongly ewenjo kanyo government act marach niki koro ngeche ne government duoga kitu gimoro kama chanwan go jonek moki Kenya kae kata jonek moko sobed around the world maki kosi piny moro to ginyalo biro to gikwanyi to gidhi witi pinyo
That is where things are missing up. Mako ngato kaen ngamo koso ka to jo Kenya nge diplomacy mi wacho no. They want to bring you back, get him all the necessary documentation to get Kelly to get the police, to get the court, and you are charged officially. No. Ngato end up in the hospital. Kanyoto we cannot agree. Abduction ten gima serikal nyaka non. Kopono gine magitime. To gikonjo Kenya nono jo matime. We cannot allow crimes. Probably ngeni awinjo ni wacho ni activists. Probably in activists manyo chako nyoro. Some of us mano chako gini tiende. We know what our friends went through. Wangie circumstances mano wakale with police. Emomiyo chik mina nokta mano wabiro Constitution 2010. Ne wabire out of pain. Mane wawinjo. Wane chopo kaminya lomaki and you do not know. Ingen wa lose karana student leadership in this country. People would have helped this country maber malij. So nitie on account mar makuji ti end up your sultani mato ae uru. To kaen wach moro ni ngato koso. To serikal dware. To diplomacy mi wacho no. We would expect Ministry of Foreign Affairs, the AG office, the DPP office to coordinate. Kata DCI ni gurusa, mar coordinate with the other DCI in the other country. Bugi ngacha bugi keleka. To bed gi official ma jiungeo ngane to ngane makosa motime ma to kinwa tere court. Koro kitako poni gimoro time lwetgi ka. We know who to blame. Lakini ngeno kwanyal kedo gimoro ma ngato lal tede kwanye jomo mego bende kudwa identify themselves magini ngagini. What of Kakorin my enemy? To Korabiro Tan Makawi to Kinjib Serikali Mabedu blamed. Where will we be going as a country? So to me, what abduction to Ngima Serikalo nego gola kabisa. This blame is just too much. We are dealing with very rogue team. Kenya can pay most of the Marach kabisa. Kenya can kara joma tatu most of the control. There was a time when Mungiki was the man of the day. Manenya makidonjo idwa pango ot to yini pesa miwenigi samidwa dad beningu pesa miwenigi. We have come from afar. Let us not go back in this. Omian kata nyalo wacho makosa ten makosa kajo serikal fail ningato tema makosa, let them follow due process. Kain ngama Tanzania there are rules magovern kakio mongate piny moro wany moro ni kara jo Uganda njo ka BCJ kai. We still went and saw BCJ in cell. Why can't they even copy from Uganda? We are only saying, how did they come in to know Ian Ginadi? See, that is another angle. Imagine Yalorangu Gimon. To yin jogi cow, to Enengama Owiti Korio, Enengama end up your sultan. That is not good. Kakoro can do Gimoro your team, will be blamed. And Gimajalo promote militia group to Kanyal support. Katobed policeman Mondeki, Katobed a grouping Mochakare, Katobed group Moroma around the state. That must be stopped. This idea of abduction, we should just be arrested. Kada police or makongane carrying. That is a very genuine case. We can now say into how did you arrest him? That is a genuine cause. Omian watch ma gazette on deko. Gazette is on sale. And headlines. Gingirango gima nyalomi gipesa. Koro bendi nyano ankawa react gimoto gimonde kanyoto 10. So the best way is give me your information. How do we deal with that information? My take here, we should have a confident security. Makanga Tokoso, they are able to go for him. They tell him, we are going to charge you. What do we investigate? Either we can't give you a bond. They go to court. They take necessary orders. They keep ngano, get him investigation. They still release him. Manobe put chiku yenigi. The best way, we must develop a way Mwadi Lugini. Against Chemokonobir out of pressure, out of work, security Guinea was going too much. But I think now we are going in excess. What in the extreme mad dealing with this thing? Omiogini why? Enemies chigni chakodonjo. Kenya kae kama wanajoku mokoma groupings ma inyalotigo. Nedo wangane to giyo mangane miwe negin kore police. Gibende giya kaka police. So the best thing is, kiranga picha mwana ogo enjoy aka. Nyene kijana bwana mina na mago enjoy aka. Oken police. Mina no go enjoy ruthless icha. Oken ka police. Nene na kani youth winger. Mane George Aladwa ni maneni tiyo ako. George Aladwa maseni MP mawakarani.
Emaniti yoga. And the neck can go mercilessly. You would have broken even his head. So the best thing is, Niginyo Sujopa Kamakoro, Okonya la Chiveni good. Sirikano Bedpin, Kagiwa Arkatom Raj, Obio Maka. Utera Akali due process. Aparoni Sharon, he allow Nduku Mondo or address abductions, Mauka or address ka. Kich awan ipenja idi ngisa matanzania tumanduku wachoni to mayeka kaponi inyalo invite waginduku mondo wa discuss abductions mayeka I will have a different opinion but angisi niji ariyo monde ke standard gi en nga milungo no mwabili mwagodi oh no market Tanzania to duoke kae to duoke state moroma right okay mano to 2 months ago the team longo born first mwangi mabe no makucha those are the two men I discuss and I discuss foreign abduction from by foreign countries okawachi mayeka it dogyorewo kikawuondi mandu kugire wachogi dogyorewo arrests tinde ko mak ngato sani ko bio mak nduku ka oko kae kato bio mak oko kae to jomoko go picha to wacho no be abducted ngene se moko wacha moko blow things out of context Osco work station to police of market to tere cell report mother the okokacha then abducted arrests can be made wabe urugondo jo ping to Tanzania Oscar Musko ngadi Tanzania koro gimatimre kaka koro arrest ko abduction no kaka koro gimatimre ni manduku wacho ngama no tere court one thing kapo ni dhie piny moro tibedo declared persona non grata ni ibedo deported okin criminal manduku wacho ni itimo crime cause on pinchande apana the country said chingmura lomoko ni ka Zimbabwe Raila neno pingo Mugabe then of this Zimbabwe could be a meeting Mario MD, I think MDU, something like that. But it was declared persona non grata. Moko chupo chupane to ngiseni visa Mario Bedo cancelled. It can be cancelled kaki chupo chande. Chuni Sharon nise magino Bedo cancelled no. To okuyi ni bet border smart country chande. Mago international law. Nyakanga ni dog thuru. Nikechi gine magimi visa mardonjo kanyo. To visa mardonjo kanyo no. Onyalo bedo revoked anytime depending on culture de neni mano community criminal omuni be declared persona non grata tigo likanyo tedhi mar the court ten ni oyudi kacha to labda in illegal immigrant so illegal immigrant ibedo subjected a magistrate court makacha ma declare ni ke bendo jo ka illegal mi ko nginya tweak 1 month mondi e kibedo deported but kibedo be declared nis o wachi ni visa mari bedo cancelled gi kanyo to angno chuni ni mo de mango e dogi margi bakoro timre taka ko ngato mak ochuo sindan ogoe otimango mago crime mobedo committed gi that authority makato ko bedo ni police motimeta taja kacha bende pod human rights mag ngano bedo o bedo violated koro en gumo pogre gi gima wawacho ke mo mangi sinse te mangaso ndiko deadline makama to ko ngiswa gima otimre adire dieri ningache moko o make police ko se o make ngene yalo bedo die bichara mari moro to yokumati mako hala o maki bogoyi buchwe sindan buduki koni lakini obedo blamed a government makata chande kolo ko timo investigation ngabe jabro wacho ni ai ngat me wacho no se moko jok mo make go ok gin jowa kendo bakika mo make to ayen kanadi ngamo invite to tima ngayika mkuongo kuro and I believe kaka kuro Nduku is an investigator odego be ni what they deep into okwa beda ni abductions dogo se ngene wase bedo taka ko abductions but abduct themselves to one generally ko wacho abduction tijo moko malala to wacho no beda abducted kada case bro poro san ntiere court manyaka kana mafaka ro gine represent kijana moro giwe represent nketi gi discover ni angumu adili go kai kuro wa kedo moko blanket ntiere abductions ntiere legal arrest mabene some of those people most of them claimed negi been abducted serikali no present ge court magini court cases e court kipana getimo koro okonego bed ni seche mwagomba ka gimwa kiagi kumwadilo and it has been there
abduction. Obedo repeated, nyaka jo mak legally, motimo makosa. Nyaka jok mandu ko to jo corruption go. Ko mak ja corruption, man corruption case, donge wacho ni macho bedo abducted. Koro watemo nyaka miyo serikal no bende tije bedo matek. Nikech kono kinyal mulo ngata. Kimulo ngata be wacho ni we are seche moko serikal perform bulungo ne legal arrest of criminals. To okomino ndok manie siasa okunyatimo crime. Gin gi crimes moko mopogore. Ma MP moro be nano kana lomo koneno obedo abducted kanisa kamintiere. Jaode gin go ni jomokari obiro to kawe. Gari mo abducted en gacho siepni. Mageto kwach. Baso walk to Korote Hospital, Karen Hospital, Bolorne Kendo Kanyo, but I don't know why that hospital was even allowed to do those things. Koro was a bit of get drama mangen, Gik Matimore, or tear abductions are illegal, but Timokubedo performed the Jokuma are suspected, Nigin Jokuma Tion State, Magun Tiere, Jokuma bed arrested, the catching any police officer co-arrest. Onyalo arrest because of investigation, then they discovered Sharon Lawamako. Our suspect don't come to acquire the Konge called Makosa, but Obedo released. Because they have to work also. To come away when Kuro attack the system, so the cult, oh, give it to you, it did Mateka. Sharon, Omondi learn one thing. Abduction enough was for arrest. Eh? Abduction. Make get one. Yes. To kwani Meko generally, ka police biro maki, bo achini in makosa, wadwari. It's not an abduction. to resist arrest. You can resist arrest, they should go to court. See, don't go yen gengo ni kanyo. Boki wogi. Yen mano gi yen police, gengo ni kanya around, kanyo mondo ginwande. Man no use of force. Man no use of force. No, force on go benigi kauru say court. Circumstances better explain to the judge. Let us be a civil society. Makin o chak no duar piny ni king. Or tiyo gi moro ni ki system kuro system moro tiye ma kuro system ni tiye. One we have been one also kale chekegi. One also cheke matini nagi. One also diem wagu ngegi. We cannot encourage them to happen again. One who undergo these things, ma we cannot encourage. Kinena ngama neni struggle in the 90s nyakasani. Ongeo ni gigo chike maricho mo Kenya dwaro back. And the best thing is, Jowobe civil, Makosa Beti, that's why we have learned police officers. Makaso me maonge iti police ka. To make sponsorship, if you want, that is the truth. Kawaduaro a responsible police force. Yakawabedi gimilonga responsible citizenry. For example, no support running from the police. Police go saying is in chung, to kawan citizenry mabende responsible. Wabro end up gi police force mabende chalmarogo. Okwanyal blame one side to support one side. Police ko chungi ni gimtoka. To gitimo lwetgi kama ni chungi. Mondo ngek mo police duaro. Mondo force to be applied ga. Ngarche ma mostly chakoga. Ngamutingo bonde. Ok timo tiyo gi force most of the time. Ongene ni gi power ma uneta go gi bonde. Lakini sama kore chako kelo Rory, the police, the police chungi. Koro mane makoro kelo problem. Koro for us to even watch mag extrajudicial killing, police abduction, excess use of force, ma police tiogo. Nakawabed no one bende citizens, ma bedo police tiogo, ma wane bo check, nakawalur check no. To kapo no kwaluro chik no to bro end up ga very rogue police ero kama na nya dar mar mod make gi ka bende Kennedy Ondiek bende nos no studio ja korom gajwang waka ne yo matin waduogi Kennedy Ondiek bende studio ja korom gajwang gi weche mathoth ma bende osbido katimore aluora mano mar piny Kenya. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi, nimar en gima timorega. Mondo yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Say you don't know Nikelo Nyako Chia Jonogore, Yajelunga Nisandi Namo, Nyako Chia, Nigiere Kondo Jalusibo Kachandi Gimo, Nyako Chia, Temoka. Nyakoronga jong machigni kendo kang mar ariyo sario seromo nyakoronga jong wadhi nyime gi twak marwa e chal mano mar piny Kenya. Mane en jalup jatend piny nyakoronga jwang ma bende en jatend duond bura mar DCP pod nitiere piny mano mar Amerika kama bende pod odhi nyime gi limbe mage nyakoronga jwang. Kata kamano odiochieng' manyoro Gachagua ne ochom kod adiera gi jakenya moro ma bende nonyise mar mondo mi oler agenda mare motegni nyakoronga jwang. Nitiere sigana ma bende nyawadwa Walter Nyambaga notimo mar mondo mi ng'e raberano no nyiso Gachagua ang'o to Gachagua not bang'e odwoke ang'o kaluwore kod limbe mare ma bende otimo e piny mar Amerika. Kodo picha mar athiri mar TNDO machon ma ok oluor kata matin. Jalup jatend piny machon mane othichi apisi kendo sani jatend duond bura mar Democracy for Citizen Party DCP orado kod kweth jo Kenya moko mokorore e kar jot ma Baltimore e piny Amerika. E kweth no rawera manyako Valentine Wanjiru ne ochomo Rigathi Gachagua kod adiera maduk e kendo nage kod mundrabuon kokone Rigathi mondo yiorwa ka jamba mar jatelo moriwo jo Kenya duto okokebe moro mar kor gweng' mawacho mana wach dhot achiel. You need, Mheshimiwa, to start positioning yourself as a national leader, not as a tribal leader. And I know many people won't like what I'm saying, but it's the truth. The first mistake that has been done in this event is speaking Kikuyu. Wanjiru ne okoyo Rigathi gi kanyo kende. Kata kamano, amen maro wach mane ong'wano Rigathi nyaka e kona. E kamano lero ne jaod bura machon ma Madhirano okoseyie nyiso kido mar kitapisi mar jalup jatend piny mane en okone Gachagua mwang'a dhogi ka en Amerika kono. Ranyisi en boma ma Boston. I watched a speech about you in Boston, and the speech was a good speech, but there is something you said that Kikuyus economic, are more hardworking, paraphrasing, economic, we've grown the country. But we have done that because we are a beneficiary of the system of Jomo Kenyatta. If I keep quiet, the people will be intimidated to feel sorry about themselves and who they are. Nobody has given the people of Mount Kenya any advantage. If you want a loan, you must place security. Kata odoko ni otobedo maliet ne Rigathi kendo loya okwake. Jo Kenya go ne pod ogedo nyamut mar nyandoro mar it Rigathi kiparo ne kaka ne osiro William Ruto e yiero mokalo e kama ne gin kod yie telo marito chik e kendo ok buon telo mantiere. E gipenjo pogruok mosebete mamiyo Rigathi neno William Ruto kaka nyakwaro motoya guch rech e pacho. Why should we then
close to the election in 2027, trust your judgment when back then it's given us route right now. So why should we trust you in 2027 when we are where we are right now? Making a mistake is not bad. What is unacceptable is repeating the same mistake. I had the choice to stay with Ruto and oppress Kenyans, and I decided not to. Kiteno kaka weche ne otimore ng'anyo ma dwe mar auchiel tarik 25 higa mokalo, to kod chal mar siasa ma joma tindo nenore manyiso tegno kata thon manyalo mako rwadh pur masoyo para, kendo ilieko ni mano nyalo biro loko kit telo makare pachoka. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorunga jwa mogin moko kuom rombe mabende Gachagua timo e piny mar Amerika. Rawera mong'ere kaka Valentine Wanjiru neno kanyo kano siamo wang Gachagua kwacho ni en rombe mabende osebedo kobago e piny Amerika, gin mana rombe mabende osebedo mana kilose dho Kikuyu. Kopogore gi mano, iwinjo kanyo ni nego bedni koro Gachagua chako loso ka national leader o ka tribal leader. Kata kamano, Nyakorunga jwa ngantiere ka gi Kennedy Ondiek bende mariwore kodwa en jakom mano mar Progress Plus Alliance. Kennedy machiegni bende thor wach minyalo loso kotonde kod rawera mano semo Gachagua hikin mamoko. Ya, erokamano ne thuolo mwayudo ne lawyer adwa kawo thuolo makende mondo ago erokamano ne thuolo mwayudo mondo mi wane kaka Kenya dhi both dala to kod oko. Mokwongo yiena kawo thuolo ni kende mondo ago erokamano e sirikal mar Kenya kuom yie mondo gi dhi alayanga Mama Phoebe Asio kendo gidhi miye ikno ero ma iluongo ni state function kaka jakarachuonyo kendo kaka ng'ano mogeno Mama Phoebe Asio ago erokamano e sirikal. But kapod abedo kacha arito mondo adonje panel awinjo josiepe ga ariyo mabende luoro kabisa kendo ma joma madongona ka wuoyo about weche ariyo. Nayiena mondo abe abaye piyo kapok adhi e wach nyako ni gi Rigathi Gachagua nikech en gima very serious kendo mowinjo bende wawuoyo very strongly. But mokwongo awinjo ka jogi wuoyo about betraying Kenyans. Kendo adwa lero ne jaduong' Omondi ni betraying Kenyans ok onyal wacho ja Kenya achiel kata jo Kenya ariyo to baso wacho ni gin very small kata gitin kabisa ma ok owinjo bedni ka komakgi kata otimgi kaka otimgi chato sirikal ok time gimoro kata ok wane ministry kokawo effective action be ok wane the presidency kokawo effective action. Life of one Kenyan is very important. Mano gima nyaka owadwa ng'e makata ka ok odwa winjo mano to ngima mar ja Kenya achiel kalure be gi circumstance magigo timore. To gima badwa puonje kata madwa wacho ne kizungu mindike gazet kanyo kikawo Boniface Mwangi terewo gi makoro no makeni mano godong gin ji ariyo. Kizungu wacho ni ji mokalo achiel ok iluong na Kenyan, iluongo ni Kenyans. Koro ka Boniface Mwangi gi masani ni nobedo betrayed ka gazet ondiko ni betraying Kenyans, those are already Kenyans ariyo. Nyiso ni gin plural. Koro ka ok otimne gi gik mowinjo tim to kowach ni gazet ondiko ni Kenyans ok onyiso ni gibed 1 million Kenyans koka gibed Kenyans. Kenyans gin so long as no kala achiel in koda wan Kenyans. Koro miyo jaduong' Omondi ok direct jowa maber. To gima adwa wacho ni article 26 sabatikul 1 mar katiba ma Kenya wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi right mar bedo mangima. To kendo kidhie pende mar adek kanyo wacho ni ngima no ero onge ng'ama nyalo kawe e yo moro amora ma ok oluwore gi chik ma Kenya. To chik ma Kenya wacho ni ngima ni en gima ok nyal mayi. Manyiso ni awinjo ko wacho wach mar ni life sentence and hanging. Hanging ok onya wacho kata no ko support hanging because ok en gima bedo discussed samo weni. Hanging ok en gima is there because nyaka neti yal case miluongo ni Murwatetu case. Murwatetu case no do away with gimiluongo ni hanging. Manyiso ni onge death sentence e Kenya ka as we speak. Onge ng'ama nya declare, onge judge moro amora kata court manya declare death sentence. Inyalo mami life sentence owadwa Omondi. And kidhi article 25 mar katiba nitiere ratiro moko ma in go miluongo ni ratiro go ma ok nyal mai e circumstance mora mora iluongo ni rights that can never be denied. Number 1 en right mar mondo miteri e court
komaki gi police. Mano right ma koponi omaki gi police to bang 24 hours poko teri e court gimwanya lungo mano wanya malungi ni abduction. Kore mo mi winjo kiwacho niya ng'ano bedo abducted because omake teri tich adek to tich ang'wen poko nene e court. Mano nyiso ni koro right mari mar keli e court ma jo kizungu luongo ni right to habeas corpus oko bedo affected. Mane mako godo wadwa ng'ane gini activists mandalo machon. Nduku gini ni mako tikano ma oko tergi court right to habeas corpus ne onge manyiso ni mano gende it was more of abduction ndalo sirikal makoro is zero headlines ma headline mar standard tipo mochiw mar Mudavadi ber kabisa nikech ja Kenya ni gimomiyo awacho ni Kenya betray ja Kenya ni ng'ani ko make America gino make Tanzania process ma mondo mikaw kata ng'ato pik Kenya owinjo beni kani pike Kenya ko make Tanzania rules eni kano make under custody mar Tanzanian government no winjo beni obedo handed over to custody of Kenyan police no kodhi obedo dumped diani kuma no bedo dumped no winjo beni obedo handed over to Kenyan police ko bedo dumped mano ng'ama ok obedo mano sirikal e border kacha ng'ama no receive into Kenya samo dhi obedo dumped diani to kotere court mar Kenya kani nitiere order mar arrest or how he was arrested in Tanzania. That's what Nduku was saying ni mano is unprocedural, mano is abduction irrespective of kumibed abducted kaka kisa Besigye no gol ka oter Kenya to Uganda unprocedurally. Mano iluongo ni conspiracy mar countries to betray their citizens. Kenya is participating in it. Kora adwa dhi into corruption ma winjo ka giwacho ka elected leaders awinjo ka jaduong' Nduku o blame wabunge. Adwa koni niya anto kadhi blame wabunge. Adhi blame process ma wayudo go wabunge. And jaduong' Nduku kako sebedo advisor ma Jakom for so long. Ongeni Jakom has been messing processes ma wayudo go wabunge through their ODM and Ford Kenya chakre Ford Kenya LDP up to today. Gikwanyo ji moko ma bogus ma ok nyal timo anything. Makoro Nduku wacho niya no winjo dhi lorne gi bunge. Ere gimomiyo ikawo garbage in ti expect garbage ni ok wuogni. Kisekawo ng'ato kaka wabunge moko mag dalawa ka iwacho ga ni kik waluong nying ji. To nitie ng'ama anyalo wacho ni kata nyathi ma ja klas 8 owinjo kaw tere bunge to gole oko mondo dhi dala because process mwayudo go jaduong' Nduku nyaka walok our electoral process mondo wawach niya ka jo karachuonj wadwaro mbunge ma dhi represent gi timiyo gi thuolo to giyiero mbunge ok ni jomoko dhi bedo e odgi e sitting room gi to gi decide ni karachuonyo wadwaro ng'ane Kisumo Central wadwaro ng'ane then at the end gibedo jok midwano dhi olorne gi parliament one make mistake dala then wadwani wadhi watim correction gi Nairobi. It is not possible. I want us to say ni kwa the electoral process this time miyo mondi teko mar dhi kwayo jothur gi mondo yiere miya teko mar dhi kwayo jothur mondo yiera ok ni ng'ato dhi decide but kosekele to nikech party ni wacho ni popular ni wan jo party about Gachagua gi nyako ni an adwa chaka abedo very critical kode nyako no and correct or what on Gachagua gima ber but what look back home I no kadwa deal with that matter of course Gachagua no be do impeach nikech those part of speeches koro en on woman gima jo parliament mar Kenya no se wacho no ni Gachagua is tribal it is divisive koro tote mo makwere ni kigo be divisive but come back dala waka kaw gik ma Gachagua nyako no kaw nyaluo moro milungo na tien moro mogi wa bunge wa magdala wa kawuono ma bende wacho mana injili mar wajoluo gibe penji giane because kata wan wajoluo gi bende kawuono wacho mana ni wajoluo kawuono king'iyo gimomiyo kata jaduong' Omondi kata jowa moko nyalo support William Ruto en Raila oriwore gi Ruto ni koro wayudo dongruok dhi kaluowa that's all they are saying koro gimano tandiko kata chieng' moro gazette ma wacho niya Kenya watuto one tribal. Koro kik ng'ato blame ng'ato. An ka jaluo, an proud na jaluo, an proud na wacho dholuo. Kendo samwa biro studio ka, onego wapuonj joluo wa yo maber mwanyalo yudo go power kata mwanyalo yudo go dongruok. Kaka ne wapuonjo gini wabede bath sirikal. Bang'e gibiro gi hijack sirikal, duku gino hijack sirikal kawuono. But the truth en niya, wabedure bath sirikal and pod abro encourage jo ne kata broad based government nyocha wacho ratil nyocha I support broad based government mana mondo wabed gi luasi no mwanyalo go yudo go dongruok thurwa abedo tribal because dala wakucho jowa mathagore dong wange ntiere siasa mar gwenge to bende ntiere siasa iwacho ni mar national koro mano mar piny Kenya ineno inyalo bedo national ka to daka obi wacho kizungu ka dong wa Nairobi wawacho dhok mane wawuoyo jo mage sani wawuoyo gi jomage wawuoyo gi jodalawa wawuoyo gi joluowa
And I don't care ahinya emomi ni winjo ka wacho chieng' cha Jaramogi ka nia ni kasamane wayudo thuolo bro sirikal mar Moi ne wakawo mana ministry mar roads gima watimo go maduong' en muko udi madongo kigero thika super highway nyisa ang'eni jowa bende ringe kata na ringe because an gi plots moko kono but the truth en niya dine omiwa ministry mar cooperative development mano dhi okawo mi joka ka mondo mi wabed gi capacity mar developing saga mondo mi jowa obed gi pesa lwetgi wabedo gi leadership mar our local region manyalo miyo jowa bedo gi mwandu to wasebedo gi leadership mar our local region madwaro jowa odhier ma gin gi nyaka sani jaduong' Nduku mane omiwa kendo thuolo mar cooperative ministry uchako baye mna western instead of kete korwa mondo mi wager kaka jowa nya bedo gi pesa lwetgi mondo wabed ni ere kaka jongware wanyalo loso sako mabedo ni gi hola to gi invest to gi duoko joniang' wanyalo hola to gi wan waonge go ka Dalmato Tieno nochako gero Thabiti Bank obage go mokethre ere kata bank financial institution mwanya wacho ni jowa wacho ni jo-Kikuyu are enabled to ni bank ohero gi mana nikech pesa makuru mek gi weg bank go wanere bank wa madiang' wacho ni adhi ol pesa kaendi idhi yudo managing director kata CEO ma jaluo kamano inya Ondiek Nduku in bende inyo na pachi kotenre gi mano ang'eni Ondiek owacho weche mathoth to nwalose wach Gachagua ma bende koro nosieme piny mar Amerika koro notimo gi mana manywanda koro ing'eno Ondiek e wang' ing'eno Ondiek ing'eni ipuonjo go some of my fellow students man wan go maranda I want you to maintain being a teacher bedo japuonj calls for a lot of things ing'eni adwa ni bed gi historia kirango jaduong' Jaramogi joma ne jaduong' wacho ni fuana bayo karachuonyo kato mos na unyasiyo ema sani pakone ka Jaramogi chungo joge 1992 Jaramogi had the best members of parliament best mapok jodu bedo go nyaka sani and participated be mokelo reforms menanagi only 30 MPs brought what you are seeing today. Raila Bekanyucha of NDP, his first MPs were the best. Kama kethro kudugo beti en demokrasi makoridwaroga. Nikech mode to kwade pesa federal to do uloso go piny to kuru chiedo go pap. Koro pa ingeno mabe yukanya mosogo MP piny diere kara iluchu. Kanga to kaka MP to go piny nigilaro ticket in a public rally. So before you start attacking management mar party, ranguntu unjo penyu teru party no kanye. Wansani wawacho wangni kaja kom duduogi debe to wadwan wangni ene mwami e chance yerge mudi chungo. Mondo joluo nene what we want to blame him on his own mistakes. To kwanya blame him mistake majo penyu loso. To jopindu wakiloni nikesa ni blame everybody ODM ango to uni achiel kum jokma goga kuku sani angengra nya wanga sani go kabisa I'm sure days to our election you are in ngate so waberu jo mangeo ni kopo ni gimoro timore wa yieri to ke perform let's deal with you as an individual wabe generalize electioneering manoke di malo that is one thing that I would want you to shape up. And to me, I would say, one gagi party nugurules mage, onyalo tero ji mondo go kura, mondo yier ngato, onyalo yiero ngato bende mondo chung, mano gimo yien party. So, ka mistake nitie, to one management menyalo losi e mago kibi walo kaendi, ibiro ira ti waloso mos. Number two, gimado ni wachi, ma iketo. My waso wacho kano kadwa donje. Mi wacho kendo ma very sensitive. And the question of ministries mimiyowa. Ing'eyo hola nitie kata sani kadala. But jowa kirango mine wa ma dala kucha. They are really trying. Gin go merry go round. Gin gango. Gitemo. The only thing mwongo go mapokwa identify mamiyo ji pesa. And one cash crop mathurua nene niang. To niang no kethore. Gimone go wakwa MPs wa onego wa develop
ne niang cha nyalo konyo machal nade. Kopo ne niang nyalo los Brazil to kochope Kenya ti use 300 shillings at 2 kg. To miloso mumias be the same. Ngeche ni kara we need to improve on the machines. Ma miwa end product. Mondo mawa giwe be expensive koro wa use kita cheaper. We will still be somewhere. About food production, jo masani meswa mamiyo jo thurwa uso lo abal Omondi en ga jalego kidhi gwenge sani gin ga junk of lands tingen kaka sani siaya jo luo sani ma brok lo to brok lo nango inyano an lo monego nyiew at about an acre 200,000 brokers nyanyie kama an acre goes at 500,000 tingen madwa nyewe en ga wanyo do contract county. So gima duong' monego warangu kaka joluo kwadwa konyo oganda wa. Warangu to management wa mar county nyaka ne wabed gi county for these terms. Makoro wadhi nyapaga beach ni. Leaders mage mwan go assembly and what are they discussing? Have they matured to the occasion? That is our challenge. Okogoyogi, have they matured to the occasion? They get discuss progression politics maturwa. Nike gine makoro wachigi ni kodgi. Ki this year. But you see discuss progression machine with Josiah. Kidi Kisumo. Are they adopting anything in line with Manyalogerawa? Mine is a challenge to all of us. The other thing, Maneno Miketo, my penjo about Nyakocha. Anna would want ni Nyakocha inform Gashagwa Maber. Ni the Tili Maber, lakini Gimaraji ni iwe wakuwa next post kakayuki ku. Ingena from last week, is station more. Mancha advice to the government. This issue of commenting about Gachagua should stop because we should now think Gachagua Timtimbene Kawo Kukucho mess. We have a whole security system. Manyalo manage Gikmo Wachogo. Kagin Gikma Ketho Kenya will deal with it at that level. Ben and Korojo Kenya Mokoso Chakoneno. Ni indeed your media code is not very good. You can't be at war all the time. That is what Gachagua is missing. Okinya bedi doing such a duto. Sirikani osogolo nyaka Matiba, Money Transport Minister. Sirikani osogolo nyaka Kibaki, majado odi. Bodi bobe do botiyo, bocha kudu bedo president. Ogolo Matiba, botere nyaka jela, Matiba dugo wog. So gik Matiba renga Gachagua are not new. In fact, Come nego lemni Kenya kai ni nga vice deputy president kata vice president. Come nego lemni. The deputy governors are not doing very well. So pokwa understand wahero adopt gikmo pokwa mature on. Ngama on wang office ngama ngatu ti boy. We have not matured. Buangene level maro mo operate in the country. So to me, what Gachagua I don't want to build on, but I'm happy. Nikechi kijana maro penje kanyo. Ine Mikelo ngani. Kendo kori wacho nonwa we ngani. Ere gimenyi so ani koro kendi bro kelo ngamara, ani bro kelo ngamaber. You see, that's a very good result. To me, I don't want us to get annoyed with Gachagua. We are learning something. Magima president adotimo. And president mapping. After this, he should go and address Kenyans. Manuwa ukucha ne biuro back. Abenchan gutungu ni penya. Lakini korate malose. Kaniti investment munya lokelo manya logero our economy. Come back home and repair. Mane mwanya logo politics. So kwa be reactive with Gachagua, I would want to advise the government. After this, Magagenjo Kenjwa. Mudavadi can go and meet them. Jakomrela can go and meet them. Ruto himself can go and meet them. Let him go and talk to them. Kaini manyocho wene ene modi ketho. Ene mogoro akanyoka koreni relevant. So to me, I believe my fellows in the intelligence are watching it. Kenyans are really responsive well in Gachagua's tour. Kama na ina hakina Omondi nene giwang mana. Ngene pokadigera til. Tane noga. Nego gwili. Noga. Ondiek ratil. But kangiyo kacha penjo enni rawera osiemo Gachagua. That is the question. Kendo mai gumadwa respondie. Issue moko ga don mund away for another discussion another day. Kata kangi penja tabro do ki issue moko go. But ana do discuss gima dhi mbele wach mar Gachagua na ni penjo. So gimati more ni
activism kod gumiluongo ni political know-how chako bedo malo kabisa. Kendo gima wanyalo timo en keto jotendwa te ok kata Gachagua kende to account for gik magiwacho kendo gik magitimo. Kada king'iyo Luoland bende kod leaders man go Luoland, ing'e ni adieri en ni nitie gimoro miluongo dho kisungu ni euphoria, ni ji osebedo ka donjo e telo nikech seche moko gi whip emotions mag jothurgi. Nyalo wacho ni jothurwa wan under attack, tiyiere e grounds go iluongo ni populist leadership. Ma democracy kelo leadership bilane, lakini ng'ama populist en ng'ama ko donjo tich to gigo kinyaga implement. For example, Gachagua en gik ariyo mowacho: one term, Ruto must go. Mage ideology mare to poko explain to kata jothurgi go, keto jothurgi go un under attack. To kamodhi wacho gino chande macha en platform mopogore. Emomiyo wacho kanyo tloso mo kidhi platform mae to nyaka wach ma kiloko ja nyaka wach mopogore. Audience mari miwuoyo gogi, jo miwuoyo gogi bende gin jo minyalo nyiso ni one time Ruto must go, bagi yuji ni mane gimidwa timo. Nikopo no mi telo king to in one time Ruto must go. To can you say this one for 2 years? Higni ariyo kiwacho one time Ruto must go. Nikech problems mantiere, for example, currently wan gi shida mar education. Wach mar school tiere problem. Gimamba DCS nchawacho en ni pesa ma wan go ni ok nyal fund gicha. Mano is the truth. Pesa mokete gicha ok nyal fund kod mondo wabed gi schools ila madwa gombo wabed go. Nikech police onego bed luwo pesa. To keto police in school onego bed no bedo bode nyithindo chamok makamani nyithindo chamok makama. Nyakete pesa marom kod gino. Health bende. Health bende, the truth of the matter en ni pesa mokete health. Kawaluo kako nego bed no bedo kod subtande. For example, Brongisi ni the entire Luo Nyanza plus 2 counties. Nikech Jaramogi Odinga Hospital or support 7 counties. Support Kisii, support Nyamira, or support Siaya, Homa Bay, Kisumono, kod Migori. Then kiwe mano nyaka Nandi, part of Nandi, put tiyo kod Jaramogi Odinga Hospital. To en mna kod ginene ICU beds apar kende mag counties gote. 10 ICU beds man kon the entire Nyanza. Kore ngene se mta ko discuss issue mag health, issue mag education, do jisa ko winjo gimi wacho. Ni my problem ma jo pay to deal go. To kapo ni wacho one time Ruto must go, our community is under threat. Inyalo wache gweng kamoro Nyeri Madhira kama ntiere jo boda boda mi pesa gi Kongo to giwinjo wach mi wacho no. But kidhi Baltimore America be wacho gino to nyathi cha dhi wacho hapana, wait a minute. Tane Omondi gimi wacho ni akwayo na advice. Nyathi jo kopingo Gachagua o advice Gachagua ni njata ndo maber kabisa. But kuro rise to the national level. Chak tugo national politics. National politics en ni kai wan gi jogot moko bende 147. To ngato wacho ni bwana gimi temo timoni. Bro mna miyo wabedo isolated. Nikech oganda moko be bro feel ni kara gibe koro gen under threat mar the tyranny of numbers. Wasebedo gi telo ma Kenya ka for 62 years. Higni uchiel gariyo kawan independent. Out of that is 62 years ago. Telo muwuok ewi Murima kama Gachagua wacho ni. Osetiyo kuom higni 36. 36 years Murima kanyo. Nkeche Kenyatta tiyo 16, Kibaki 10, Uhuru 10. The remaining 26 years osetigi jo Kalenjin, Muita mo 24, then Ruto cross tiyo 2. Oromano 24. 24 plus 36 emakelo 62 chane. Koro, how do you tell me ni pod community nge maber ni pogo okose bedo maber momiyo wayuak gimiluongo ni equality, equitable share. Ni jomoko be oyudi, jomoko be oyudi. Okose bedo kipogo maber 62 years ago. Jomoko se yudo mang'eny moingo jowadgi 62 years ago. Kata king'iyo mar education, kidhi Wajir, skunde onge, yudo ka skul ntiere kata mna 20 kilometers kama nyathi ntiere. To mano pod mna Kenya. Kidhi kata mna Garissa,
en marginalized. Kidhi kata Turkana, iyudo ka chiemo kende ma ji chame mas chiemo ko onge. Kidhi Luthehe kor James Orengo, pod nyithindo mantiere ECD somo tie yien makoth kod chieng weather affect kama gisome chande. Mago nitiere kae. Koro sama koro nyathini ng'iso kaka Gachagua ne gimitimo ni bro mna meswa more than it has messed us. To goe siasa marango mare gimatimre kama. Nikech gimitimo ni bro kelo shida maru kabila. Kama ang lehiny en labda Jaluo kata Kalenjin kata jadhot moro modak e Kiambu. Ngamang lehiny en kata Kuyu moro modak Kondele. Gisesa mikelo ni. Seche ma joka ngono hinyre seche go kikelo gini to okibi betie mundi rescue gi. Kuro drive the country where it is. Mae nyaka wach mok nyalo wach jadhok moro. Oge jadhok moro amora manyalo kwedo Gachagua mak mana jadhok margi no. That is the best person. Ninga miluongo ni iluongo ni ngano Wanjiru. Valari Wanjiru. Valentine Wanjiru. Wanjiru ne manyalo kwero Gachagua ni ka ewadhe marach. To kata kapo nitiere Jaluo moro ma fail ni wanyalo succeed gi siasa mar kabila. Wanyalo goye temporarily not the konyo gomoro masani. But in the long run to kendo ngado bocha kode nikech ng'en gik mowacho kuonde gi. Internet mastemo ka ngoteri gigi wigi okwil. Le wacho no ska chimu ni wacho gini to ngato kelo ni go e ginene YouTube ni gini mena kolo ngata kese loko pachi ngeno ka choncha to ni nyalo wuoyo to ki wuok Nairobi idhi say I don't know the press might have misquoted me tinde bagonge tinde gimora mora mwa ketu to kidhi kata mane YouTube channel mar Ramogi TV gima Oscar no wacho last year pod en kanyo kaka kawuono. Iwinjo maber. Kole go be responsible e gmora mora. Emomiyo kana wach Nduku makora gi blame machanda. Awacho na pana. Akadagi ni wach magabla shows contiere. But responsibility on both sides. Ero kama na inya kapoko ko yo matino Ondiek madimedi. Ananya wacho ni owadwa ni is very right. And mane gima nyocha temo press nia ndalo mane wan ka natemo wuotho kanyiso jowa Nduku de waromo boka kakoro wadwa owinjo watemuru mondo wabed machiegni gi sirikal ok nikech wadwa dhi kweche sirikal to en mana nikech wambe kaka wamedo bedo oko decisions bedo made kaluwore gi instant situation kaka piny chalo sechego en mane manomiyo wacho ni wabed but sirikal to an kata sani pod atemo wacho ni jodala waparo ni wanie sirikal wane sirikal nikech kaka wayie winjore tiyo gi sirikal masani mana dwani mondo lwasi no med dhi nyime but problem wabedo godo ni sama ng'ato castigate Gachagua over weche mowacho gi ano ka support Gachagua and I believe ni onego walos structure madhi miyo wan kako ganda wabo wayudo power gi kakwan miwinjo wacho no nikech wan pok wayudo that state power to the meaning mar state power en ni i-distribute i-manage kendo ing'iyo ni resources bedo distributed in a full decision maker kidhi gi parliament. Gima duong' en ni wang'iya ni manifesto mag ji versus action plan mag gi nikech manifesto gi iyudo ni one term emibiro landi kata ng'ato biro wacho two term kaka giwache ni to reason momiyo ng'ano winjo mi two term ni be ok iwachi mana kaka ng'ama wacho one term be ok ochiw reason mar gimomiyo one term. Gachagua dang' wayiene nogolo William Ruto nikech nogole nikech no en tribalist. Mano we can't accept. Nyaka nyiswa gimomiyo William Ruto nyaka bed one term. To mine William Ruto ni nigi duty mondo miyo convince wa ni en gimomiyo winjo dhi two term. En ang'o? Ka abductions gi omiyo no control. Ka de gin gi 10 point agenda gi ODM mondo mi gibed gi peace ma wan godo ni. Nyaka odhi evaluate wania ni to 10 point agenda bende gibedo implemented. Emomiyo samoro adhi awinjora gi jakom kama nyocho support Sifuna nikech freedom of expression en achiel kuom gigo eko ma ni kanyo. To onego bed ni gi protect mar ng'at matin ma express himself to gi mar ng'at maduong' bende ma protect ma express himself nikech right is equal to everyone nyaka ng'at ma is the president. But most importantly and adwa ng'iye in terms of kama jaduong' Nduku ne kele niya leadership marwa onego wa focus ni to ere kako konyo kuma wa ae and mae momiyo kata ke iwacho na gonya wang'aya for example agonya wang'aya because niya devolution okel
To king'iyo gik ma nyawang'aya nyiso wa ni timo Homa Bay, to gin gik ma William Ruto ema timo gi budget mar national government. King'iyo paya, headquarter mane giwacho cha and everything. Iwinjo? No, ema kele the point. Ana Homa Bay, ok danga bi Nairobi kana dwa yala William Ruto gi Gachagua to kayal gik makonyo go tadhiambo dala. Because after all, nyaka talk to our village. Ka dispensaries Nduku for the past 1 week. Nyocha white place dispensaries mobile abandoned. To magi kama services. This is part of national. Homa Bay County is part of national Kenya. Just like CI is part of national Kenya. Homa Bay, Migori, Kirinyaga is national. What we about Gachagua, we America, is not even part of Kenya. So I'm telling you here, nyaka wa focus ni to devolution samani wa kele katiba mar Kenya. Bendo konyo ni kekane wa se fail you the national power to ja come through the mechanisms mane wa manyo. No wabedo ki katiba mondo koro gol teko no Nairobi. Mondo karaka ntie problems Nairobi gi mess wa Nairobi. To wan gigik man siya ya mwanya wacho ni wijo beni gero kama wadwa ni ya wacho cha. To kidhi siya to is problem. Kidhi Kisumu is problem. Like chung boy mama Kisumu. Abala wanga ge nyang nyongo riembo jo ala take Kisumu. Gigolo gi chung kimo makati kumitero gi be onge to jogi bende ne family modenyo mowinjo chul fee. Insa mi ketho kargi magi use wuoche gi use gazeti chung town kai butu Kisumu boys ka. Igonge kumitere ngani nigi nyathi mowinjo chul fee mbadi bo wacho ni fee nyaka chul koro jogi gidhi chulo fee nango. I'm telling you, it's the same mess. And money more penjo at the county level. When we are getting leadership at the county level, Charlie Wabunge Modo penjo mistake in Nairobi. Charlie MCA, Homa Bay, Molor ni Mauk Nyal what anything. Maganyaka dispensary madalagi obed abandoned dog tea. Kaka adita dispensary in kwa ward girika. Ok tea. Ndara onge minyalo ter go ng'ato hospital to MCA ok nyal penjo simply because gin jok manodhi choka nyaka the worst of bit jadung Omondi ni nomination jomo bedo nominated mowinjo be ni balance ka nitiere inadequacy e jomo yier ni ok nyal perform maber to ng'amo bedo be nominated owinjo be ni gidhi knowledge mondo ka ng'amo yier cha no yiere mana gi jopiny to ken gi the intellect maber manyalo konyo mondo balance the gap. To jomo bere nominated, temicha kikele the worst, maka not even say their name. Ognyaniko kada nyi political party mo nominated. So anatemo wacho kaka elo ngena ja Progress Plus Alliance gen mano party mo temo progress. Ibi ja ODM. Nyaka koro wa balance niya. Wachiu spaces. My manomia yo join UDA. Ogna join UDA for anything. Ana join UDA mondo wabelo opportunity mondo sama ODM Nduku gene nigoka. To wabende wan ka ndigi UDA. To nikesa ni UDA ni because gidhi nywandore oriwore gi ODM kucho. And pod path mar kelo demokrasia Nyanza ema pod ani momi wan gi PPA so that sama gisekelo nomination gi yiero ng'ama ok nyal. To wanyalo chiwo thuolo kaka kod dhi timore ka sipul sani. Ibiro yudo samoro gidhi mess up gi nomination cha. Ma right candidate. One what they support a right candidate in Kasipul kaka PPA because the essence and what the chungo kata what they support. Ka the right candidate to me gieta gi ODM ticket. Waburo support a right candidate. To ka gikendo bogus candidate waburo chungo candidate nikeche jo Kasipul deserve a right candidate. Magine magiyer. Koro gimakelo in summary overall and general. As kakoganda. Ike gawa wacho do watini wuoyo go ganda wa. Okwa expecting a translate. Jo wanyaka wakongo understand here. Sama wawacho national cake. Jinyaka koro walok gini from bedo national cake to wawache ni national resources. Nike sama wacho cake jo waongeyo ni kaka birthday cake. En gi mimuko sechego tichamitie kujide. Bizena no birthday cake modo mangato tingo. Nyiso ni waseka resources ma Kenya waluonge ni national cake. Ma en gi miyako sechego wan ma igano to room. Ma okwangi ni to ere sustainable level marwa. Emo miwinjo ka wacho ni 12 billion dhiyo Homa Bay County. Tiya kaya katurumo tisiya mwagik ma budget ma William Ruto otim. That is what we are saying. Ngini muskum ngadi to okasaka ni wakaka ywe ngini wan bende wadwa chudo donge to chudo biro gi advance. Ndokoronga jo ngedaki koska de prade koda uchiel tok sario wako yo matin habiro gi ote ano ote jopiny oro ote mathoth aduogo somo gi kik dhi mabor. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Unubiro kolo bengini to unudoro mondo wan wakonyu. Bende unwiu be adier. Onge kaka wan wanyalo konyo ukwelo. Winja. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda ana lori nyaka black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Dumiro msadek maro kinyi mar mun ma TikTok mar roho kinyi makabun tire wote madaro mar mono miasom mapiyo piyo mabe nor kanyo gi obila shemuto mana kinyalo ketna ote makamano mar mono miasom iwacho ni greeting Sharon ilwo twak ne mor amos no sepe gito Nduku koda Honorable Omondi Kennedy bende mosna kanyo Sharon en adiera obila magwa moko richo but thoth gi beyo idhi mbele kiwacho ni anase konyo Nduku mathoth asekonyo Nduku mathoth kane poda kiae same to Honorable Oscar Ondiek to salima nyaka dala. Am I not police? Fortunately, through community policing, we build trust, we get intelligence reports from the public. Secondly, watchman rawera honyiso Gachagua is not new to him. Imedo ne achiel kuom gima ne omiyo othich Gachagua oko ne en wach tribalism. Tuoni otame tieko kuome, pod owacho odhi goyo siasa dhoudi USA ka omongo dhoge. Amor kabisa kod nyako mane wacho negi weche makamago. Aparo ni tika kiwacho ni joluo puonjo tek. Joluo kia bedo mos. Okuche ni tiere kod jotije mathoth e sirikal, including the deputy president kod jotend migepe mathoth to giling ti. Kendo pod wacho ni joluo en koko pile gi jotend migepe ariyo en wach mane. Nyocha asepuro mawakomo e kodh ruto. Koro wabeduru patient mondo warit keyo. Erokamano ahinya. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni ang'o mende Ondiek is always negative and radical. Don't elective positions gin open to everyone. Medo kanyo ni anno ke ba wach moro kanyal somo. Musa Wuoda Tieno wacho ni nochendo kintiere ukwala. Freddy Kosuru wacho ni Mustajo Tele Studio. Penjna Nduku ni en kaka jakanyo mar ODM motegno kapo ni Honorable Raila osiro Ruto yiero mabiro mano mar higa mar 2027 Maruto
oyudo matamne mar ariyo kendo mogik ogibi weyo joluo wuok e sirikal. Haya, mago gin moko kuom ote mabende donjo. Aparo ni Nduku Mula ne manyo mapiyo piyo. Ondiek in bende seyo nitiere kadi negative and radical. Samoro nyalo duoko mano bende. Nduku. Wan pok wawacho beyond 2027. Koro kadwa wuoyi gima onge. Sani ne wawacho ni ing'e nitie gima bedo misconstrued. Kata Ondiek be misconstrued in the same moment. Wan waonge gi UDA sirikal. Wan ni UDA approach one for peace to prevail. Konya uru mondo kwe obedie. To ng'ama nyalo tamre kelo kwe onge. In that negotiation, Ruto nowacho ni onyalo chiwo chance ni jomoko mobendo so wuoyo at personal level mondo bed ne ministry. Mae kama mbadigi noyudo tich. In fact, you work Jakom one, you'd find ne Jakom ne donja iwechi nikech kore leader. Koro gima dwa na nyiso Ondieki en ni Ondieki bebedo gumrema aso nyisi ni ng'ama japuonj. Japuonj en ng'ama bedo machwa to puonjo ji maber. To ino kine ka iwang' ibiro kiakta gima ne gilosi gima ne gikethe. Gima dwa na duo kanyo Sharon. 2027 pod joluo wacho. Wabiro wuoye ka sane oro. Do jatend pinja jatendo ODM no sacho no biro bedo kosiro jatendo. No poko wacho man. Wacho man ne en o support kwe ma sirikal gi sani. Poko wacho 2027. Ero kama na Ondiek nitiere jana. Gina dwa na goli en nikech ing'eyo jowa mang'eny siasa no mang'eny wa korgo jogi. Ing'eyo korgo jogi siasa too much. Homa Bay. Siasa too much. Magine ma siasa maro sijui tam marari Homa Ruto ni korgi. Sijui ango Homa Bay. Homa Bay must now sit down and work. Give a dondore. Let them sit down and work. Kodemoko give one good 2 years. But one good maturity now we are approaching them. Engineer Karaka pogede kanyo. Owacho ni siasa ng'eny korwa. Oburu Odinga korwa. Atandi akorwa. Gi akorwa woodman. Nikech Oburu Odinga nowacho ni gin e sirikand ni. Kendo gin mane giwacho en Oburu nowacho. So Oburu jathurwa. Atandi jathurwa. So weka South Nyanza nikech okudwar ni wayud thuolo ni wanyo wajo South Nyanza gi kwa ting'o wiwa matenti diemo odiem kideru ku diemo badu ku abe kori neno ni an gi mirima. Aonge mirima ineno ma nikech aja South Nyanza madwa wuok malo mondo mi ochieng gik moko. We upogorwa ojoluo duto. Gima dwa wacho ni kendo mane kama bire negativity and radical. Kineno ng'ama wacho weche ma wacho studio kagi ni gin negative and radical. Adwa duokie to instance. Mano ng'ama chiel en ng'ama support kuma Nduku support ni ma oko ng'iyo oko. Ginjo molore yot achiel magato lorne dirisa yamo kethe yi kuro gin gina kuro yamo no mit ne gi amita. That's the problem. Koro gine mane Ambrose Weda or refer to them ni ki yudo ng'ama support ng'ado gi chunye te. Okay, wacho ni kik luong jika. Gin jok ma ok inyal kono gini wedhi kanyo moko dhi. So, egidi wicho kasane giwacho niya, kana bire studio kana wacho niya, wariwre uru gi president mondo wayud thuolo mondo wakony pinywa. Ma wakelo dongruok. Ne gitamore kaka wan watero iwa, wan joma nidelogo beni wacho ni an radical and to bang'e donge gin e sirikand ni. Gik mana wacho kande donge makoro giwacho ka. To kendo gik mana wacho mano winjo tim ka. Ema gipako sani giwacho no nyuole akwadha gi. I'm telling you niya jaduong' an aonge mirima. An gima lit na en ng'eng ma ochunwa godo. Iluongo ni odoyo wedi luongo ni din mar migalu. Jomo galore agala kaka jaduong' Nduku galore niya. Ni en kamo bede ni. Oko believe no winjo bendi ochung' bunge dala gi mayere. O believe mana ni nitie ng'ato moro manyaka dhi yier ng'ato mondo bed mbunge eko gone kura. En oko believe no winjo yiere. An mage advices magisebedo ka gimiyo Jakom. Ma mislead wa. The next thing katieko kanyo. Wach mar kuma gichung'e. An achunge point achiel. And adwa ng'iyo joluo wang'e ma wach niya. William Ruto kaka medo dhi mbele gi miwa projects Homa Bay County, gi Siaya County, gi Kisumu County, an abiro wacho ni jowa support William Ruto. To ok wa support William Ruto nikech noriwore gi ng'ato. Ng'ama noriwore go cha nyolawo mana bang'wa.
ka already jowa already support William Ruto nikech dongruok. Koro gima nya encourage jowa gi niya, giwe bedo gi dhok adek. Jogi nigi dhok adek. Dhok achiel en dhok ma otelne go Buro Odinga. Joma wacho ni ginie e sirikal. Wan e sirikal. Koro kata gidhi support William Ruto, an I would encourage them ka William Ruto dhi mbele gi gik motimogi, an through wadware mondo molo gik ma gitimogi. Ta believe ni William Ruto winjo bene dhi yier. But gima wacho niya, dhok mar ariyo en dhok motelne gi Sifuna. Sifuna no bende wacho mana dhok ma wuon chama ni winjo ko wacho ni en mowuoyo. Koro bang'e nokwongo wacho ni Sifuna ma wuoyo lo chama. Bang'e ka koro wach bedo mapek, wacho ni Sifuna wacho nigi right mar wacho weche. Then mar adek en dho wuon chama. Wabeduru gima no wachi, gima wacho niya, gimi winjo tho Oshemo tho wacho. Ka wan ana wacho ni wakomure ko. Don kod ni chako wacho ni wakome kod William Ruto gi rei mondo gi Elido Walo ni. Koro gibe gidonjo gi riwo wan gi expert pai gi mbadi gi wandai gini. En koth ma koro wakome. To kare wakomure koth ni mondo watayo gik mogo dalawa. But in the process, kik wawach ni kwasekome koth to ok wadhi ke, nyaka warit mwake. But the main thing en niya, kik gi confuse wa gi kor gwengewa. Giwe kor gwengewa wadhi wa decide bende wangi kodhe mwadwa komi kor gwengewa kocha gi keyo mwadwa riti kor gwengewa ma governors GMCs kocha. Kik guide wadya ni nikech koro wan ka ni jitanie broad base niya ni kachung gi Gladys Wanga kachung kod nikech aba support William Ruto. No, wate nyaka wang'ini kwa yudo dongruok mawuok e national wakawgi, then wa evaluate magwalo kabo wakawgi, josiayo penjo rengo meke, jochilo penj mage, nyong'o penj mage, then wang'ini to ere mwa yudo ka Ruto to ere mwa yudo kuom jowang'wen gi. Eka telo mathuru wabiro gerowa. To kwa umowa to wadhi bedo gi Oscar Madimedi. Anto gmadang awach ni nikech ing'en wawuoyo kod oganda mar joluo to akwede and what have you ok nyal konyowa. Aparo ni kaka wantiere gima nyocha wago lweny kama be asebedo kabire session kadhi session moko ni mondo Kondelo ling to Migori bendo ling to wase achieve mano kendo koro ido ka koro wach mag maandamano moko miwang'e barabara miwang'e maza koro onge kumwa. Koro man sasa mwagoyo koro ok en sasa ma radical ahinya. Radicalism ni pok osekonyowa kuom higni 22 mang'isi kande. Emomiyo wasedok koro wachal kaka joma marginalized to wabedo marginalized nade Sharon. Thurwa ema wan bedo kod the best doctors, the best engineers, the best professors. Kata mna legal fraternity wan ema ne wamako kamora mora. Tang'o momiyo wasebedo waduogo chien nikech sirikal pok obedo ka assistwa. Nying machakore kod Omondi no en nying ma system moko kosebedo accepted a system makae. Koro wang'ie kaka wabedo nyithindo mabe wanyuolo manyaka ng'ane chake no ang' ne chuni chake mamau to nyinge na tieni igombo chake wuonu to wuonu en Omondi. Kobiro national ting'iye gi gima onyalo timo gi wiye ok gi nyinge mar ariyo. To aparo ni kaka wan kaka joluo kaka wasegoyo sani e sirikal ma wantiere ni the current government to wachung' kama ber kama wachung'ie ni the truth of the matter kik wawuondre en sasa ma Kenya kae ni nitie miluongo ni mobilization for political purposes. In Europe kucha ji mobilize gima ng'ato timo momiyo wan kod Social Democratic Party, Agriculture Party, Greens Party lure kod tije ma ji timo emomiyo ji mobilize for politics. Kae chama mwan gogi to kikira chama mag ukabila ahinya. Chama man Kenya kae ok en mar ukabila ahinya. En mag individuals. CPA as much as nyalo bet ni mulima DCP en mar kata kiwe nen mar mulima but en Gachagua. ODM without Raila Odinga tibro yudo ka tije bedo matek ahinya. Mar Ondiek ni PPA. PPA be bro yudo ka with the time to be associated with Ondiek masimo kwa ideology ma PPA duogo lal. To simo kwa PPA ni koda ideology maber to sa Ondiek ose ka Ondiek to do ka simo ko jomo kuma bende ntie to Ondiek kaji ok nere simo Ondiek ose to ino ka PPA no koro madhi winjire en Ondiek to PPA to manage ma problem man go political party. Otherwise political parties beyo wach maro Ondiek wacho kaka wajero jotendwa. Yes ntiere problem matin ni eluo Nyanza pok obedo gi democracy mang'eny ahinya nikech wasebedo machal gi one party system eluo Nyanza. Iyudo ka simo ko Homa Bay County
Siaya County, Migori County, iyudo ka the assembly obedo constituted to onge minority leader. Ang'o monge minority leader assembly? En kikide assembly stemoko oyier jite gin from one particular party. The speaker of the assembly wuke party no, the governor of the county wuke party no, and all the MPs bende are members of one party. Mano ok ber for democracy. Because democracy nyaka bed ni nitie majority gi minority. Mondo voices mag minority bende. Because democracy wacho ni the majority have their way, to the minority have their say. Nyaki wachi alternative voice. Nika wanyalo timo kama to gino kore ure kama to kore kati bedo maber. Tich poko bedo maber, the devolution poko wa enjoy Nyanza, nikech Nyanza poko bedo kod two different sides of the house. Ka house ntiere ni kata governor wacho gi moyo doka kaka ne ochakre se michiwo ticket chande. Yudo ka sema ko governor ne control, ngamo bedo governor, ne nyaka control mar ngama bedo MCA. Koro ng'ani bedo loyal to ticket chande kalore kaka ne no yude. To gino dhi mbele for 5 years, masimo ko collecting governor chande mondo tim tich ma ji dwaro, all the other voice ok yudre. To mano timre mara mingi elu Nyanza mo pokwa agiyudo devolution maber ahinya. But ang'eyo ni kaka wasebedo ka wadhi kodo ka wa engage national government issues madhi mbele gi to wadhi maber, except ni chal ka gumoro changanyisha wa wach mar what way Luo 2027. Question no. Ne wachiko kanye. Ok wanyalo wacho kaka Nduku wacho na ni mondo kik wa discuss 2027. Time is ripe Nduku. Ni nyaka koro wachaka kaka itimo analysis. To in bedi ng'eyo. In kaka ibet kae, in ng'ama miyo japiny gima kin. Nikech in kod uwezo mar neno mopogore kod japiny ma kawaida. An kaka Omondi kiluonga kae, ado luong joma ng'eny. Tiluonga nikech ifeel nyaka bed ni an gi deeper understanding mar gimoro kendo nyalo kolo wachno e yo mopogore kaka ng'ama kawaida chane nyalo kole. And that is why nyaka we through a direction ni 2027 which way political system nikech politics mwagoyo ema kelo maendeleo. To wasebedo gi party mosebedo go ODM for 20 years. Wale celebrate party mosebedo karang magi upcoming. To party mosebedo karang luo Nyanza for the last 20 years to sebedo ODM. Kamwa chopeni wachope gima kisongo chen crossroad. No watimo nango nkeche wasebedo begi jatelo mose run for president for that number of years ng'eyo to one kod upcoming leadership monego bed no waloso koro ok wanyalo wacho no walinga no bro wacho kocho 2027 shokas go chemoko emido ka semo kilo shoka kelo gimoro to gino bugo ji ka ji poko oje panga no watimo nango to time oserumo koro wayiero ng'ane bas ka koro waseyiero ng'ane moka wahero to moko ngiso before moko wedo prepared moko timo ng'on public participation to koro waseyiedo wachako pingo gino adar mar mondo mo TikTok makama hodonge matin dakika 6 mar mondo mi rom sadek mar okinyi to kwati TikTok makama nyakor mgajwang bendo par ni duol mochung ne weche magiere pachoka IBC nyakor mgajwang bendo stako ng'iyo dwaro mano mar ticho oko jod bura e county ma Nairobi mano Esther Passaris mabende nitiere jo Kenya ng'wena mano Shakira Wafula, Marvin Mabonga, Dominic Omondi, kanyakla kod Sieshei Soet. Mabende koro dwaro mar mondo mi othich oko Passaris etelo. Dibeni Passaris ebadhi bedo jod bura mokwongo. Mabende bura bedo kithich oko he pacho kae. Giwach ni mogik Nduku kwa tieko. Well, ingeno liekini noso ga bedo MCA. Yo no ne ko dog ba yere. Gioro ni message. Apara ne timenegi. Adwaro mondo dog chien mondo irag leadership concept maber. Number 2 adwana aseru ache shemoto. Mondo anyis jini well one esere ingene Sharon ndigi narrative moro Ondiek kusal kama which is not with the ODM. One negidi ODM negidi join serikali. One serikali mubiro yirwa. We are operating from a very different level and concept. Gimomo Ondiek wacho and about ni we lost the future. The future will come. Okunu alenga, but we can't say now until when it is necessary. Todo gibatine higa hariginus. Kato be na one waloso nga party kitagudwe cha uchia. Bukindo wate maber. Giwachini mugi kwa tiko. Koro gimanya lo wachi mapasari. This is a good idea. But why only pasari? Nikikita MPs moko bende yokutima ber Nairobi kai. In fact Nairobi kai kirango jotelo ma Nairobi kama koro mede
tribalism marach. Koro gimana nyalo kwayo ni Kagitime is going to be an example na other leaders to come. Ni kara jopiny nyalo exercise bugoli. Gima koro kang'eyo and his leadership mar parliament right to that occasion. Ingeni gikwa mang'eny wan go very good ideas, but leadership mar parliament be giso rise to that occasion. Magi nyalo yie bugi mabela natim kata IBC masani bende onyalo rise nikech ma is a testing call maka gi yie bugi adopt bo gitime, so they will start knowing ni gichako bedo problem graya. Koro gibende ging'er mana ni ginyalo golo bunde magi nyalo shoot, to ka gigolo bunde makino ogo gi tiendgi to ging'e ni kata ne election mabiro ni they are not going to be allowed to manage. So it is a test call to me manage manyalo wacho, but katieko ananyalo na wacho ni where we are kaka ODM, we will speak to the nation when it is necessary. For now, wadwa ni peace obedi Kenya, Kenya dhi nyime maber, kamarachi mwalo. Pero kama na enya Ondiek. Sani pori gin gichunge crossroad. Ondiek mi dakika achiel. Gichunge crossroad nikech gikia kuma owinjo gidhiye. But an gima temo wacho, madwa nyiso jaduong' Nduku, bedo ni natiyo MCA to kachaka king'iyo standard na basically gik mandala ni MCA position cha beta kadhe matin. Koro kata kana weyo kachung kiking'eni ne okachung basically no ka defend nikech nadwaro develop into a bigger level nikech nayudo ni but gimadwa tieko go kawacho niya Sharon, an okadhi we injili na mana bedo kalando. Ang'eni jowa moko nyalo gombo ni mondo abed oko mar lando injili ma mane walando nikech samoro gihera gi radical nature nano kata gi progressive nature nano. But gima temo wacho ka na anyisi chieng' mokwongo ni William Ruto en president mosenyiso dwaro mar tiyo gi joluo. It doesn't matter jaluo motiyogo. Ne en willing mondo ti gi joluo manoyie kuongo dhire kama notelnegi gi Raymond Owalo to gi Raymond Omolo noyie tiyo kodgi. To ka sama Gen Z bende ochako duogo rido ne ka to joluo oyie mondo chako ti kode ochako yie tiyo gi joluo te tieno yie nywando gi te an otiyo kodgi kokelonwa dongruok e thurwa. An gima dwa wacho niya as long as ni en sirikal moyie miyowa kendo moyie tiyo kodwa ok wanyadhi support Gachagua mawuotho kalando ni litni manodhi nyaka Kibiri dalawa chieng' mane rwako wadwa mar Raymond Omolo kendo molande mbelewa ni komo miu ni an manowinjo miya mano ng'amok wanyal support. Nyiso ni samwa support to kata ma finance mambadi obedo ni obiro mayowa to kata na Attorney General manyaro obedo ni obiro mayowa. Nyiso ni from the point kata ka an gi chama na mar PPA apogora mane paro gi jo ODM to but kaka jaluo ma William Ruto konyo e yor dongruok I believe ni ka en president moyie tiyo kodwa wanyalo donge tiende kama kata ka chieng' moja komo ko yudo thuolo mobedo president to gi PPA na ni anyalo godo godo tiende kaka gibe gin gi ODM etie UDA nikech gibe ogi join UDA gin mane ODM gi abende okajo awuok e UDA tan mane PPA na but the main thing en niya nyaka wa support sirikal moyie mondo gerwa but in the process waloso demokrasia wa madala mondo gima wadwa ni owacho ni County Assembly ma Migori Siaya and the rest obede ni wan gi jo PPA moyier kanyo maka jo ODM ukaw governor to gicheko ni governor ma ODM tiyo nang'o to ka ja PPA kaka ani obedo governor to wabedo gi MCAs ma jo ODM madhi cheko no tiyo nang'o ok moko miwacho ni yes to yes te no to no te ka mane kwayo nani wabedi gi demokrasia to malo Nairobi to wayieru president moseyie tiyo kodwa momiyo wakombe mane waonge go bendo mo believe in us and mane man kano believe on Owadwa Owalo Owadwa Raymond then odugo believe on Raila Odinga then o believe on Mbadi and Wandai then nyiso no believe in all of us. We must build that structure mondo wagere but chama to bedi ng'ato ka ng'ato bede ode to wariw ka William Ruto waduto. Ero kama na inya Oscar boda higa tika ta wacho ni aparo ni joluo wasebedo kama ber na kanisi chande kendo sema better sema nyalo winjire radicalism ma ng'enya enya bende sema ko kod but gik ma nyaka wawach. For example chama mosebedo go mar ODM we must save heart mar ODM bende nikech ng'en wasebedo kod secretary generals mang'eny mopogore opogore sama na ko secretary general Anyang' Nyong'o ne onge koko mang'eny gi party madalano to sama wasebedo gi ndalo moko mwatich kukuno kawo chuny chama bodhi go state house ba wind up marach kaka joluo kendo sani bende aneno ka nyaka bed secretary general mar party
kendo nyalo bet nitiere kod paro moro mopogore onego bed ni wabedo piny kaka joluto wang'iyo ni which way kaka wadhi kawo telo or kaka wadhi bet e sirikal ma next, but we start by managing my political parties ma wan gogo, obed PPA, obed ODM, to chuny party, the heart of the party must be protected. Ero kama na inya tule mongado wanya kwa mgajwanga guni rukumanya na Tom Nduku. Ero kama na inya Tom Nduku wasiko Omondi kanya kwa kumbiro etwak. Na kwa mgajwanga sade ko sero mokanyo gida kika chiel. Yino marmo ni mwache kege kanyo mabiro encheno marambaka oromo. Clefas on watch. Bede dibedo koda wilo nya kwa mgajwanga. Enwenen gitor watch. Mutende kodo komo gikeyo siasa ka. Kikidhiba bornyiga Sharon Ngao.